Machiegni janeno ma Lolwe TV ma en chenro mar nonro mar oboke. Kinyi masani ka wan gi The Star, wan gi The Standard kod oboke ma The Daily Nation. Nyinga en Nick Okelo. Machiegni mar mondo mi ami gigo eko manitiere kaendi. Oboke ma The Daily Nation wach manitiere kanyo endo en ni The Uppercut. Andeni maendi koro en goch malich ahinya. Mae wach manitiere. Raila Aid maendi en Junet Mohammed ma jating ndai machiegni mar Raila. Wacho ni our secret deal with Ruto to host Uhuru. Wadeni Raila gi Ruto ne nitiere gi maling' moro mane gin godo mondo mi githich oko migosi Uhuru Kenyatta. Mane wach mantiere e gima koro fwenyore ka achiel kachiel. En wach malich ahinya. It is the season of political pugilism and the period before the candidates are nominated and manifestos published, when the theater and grandstanding rather than sober debate of weighty national issues dominate the discourse. The DP has to good effect played the underdog and victim, dragging president into the ring and accusing him of being a bad, unfair and oppressive boss who didn't keep his promise to support him even after they had successfully fought 2 elections together. Mr. Kenyatta has counterpunched rather solidly, criticizing his deputy as a duplicitous and dangerous politician who had plotted to bring him down by secretly enlisting the support of the opposition. Now a tag team partner has jumped into the fray in the shape of Odinga confidant Mr. Junet Mohammed, not quite a heavyweight like other 3, but a scrappy bantamweight with explosive claims. Not only is he confirming the existence of an alleged plot to oust President Kenyatta, but also who has to replace Mr. Kenyatta at State House, the new deputy president, and how the cabinet was to be shared by the alleged conspirators. Boom, an uppercut. And therein lies serious questions about loyalty, honesty and dedication, or lack of it, to public service in Kenyan politics. Okay? Karanenti a watch. Wacho gani wacho kuwogi ka onge adiera manie iye. Nentie watch. Junet wacho ni nigi chenro mar thicho oko Uhuru Kenyatta mano higa mar 2018. Sama wacho kamano endo Raila ne dhi bedo deputy president to Ruto ne dhi bedo president. Karo Uhuru noyudo wach ni endi. Magi masani oketho Uhuru Kenyatta kod Ruto. Udonjo wacho ni magi ne gin gik ma miriambo. Koro owuok korka Junet koni be. Kara we telling the truth. Koro gima ji penjo to nitiere gimoro ka ni ng'ato en loyal notinia ichiwori kendo ichiwo chunyi ne ng'ano endo ma itiyo godo gadier. Bentie adier e Kenyan politics. Mano wacho ko nyalo somo ka endi achiel kachiel. Kawadhi nyime pod en mana weche ma KCP, pod en moro mogundho kone gi kocha. Jago moro ndimo nyotimo KCP ja higni 24 to noyudo 415. To en gi lek mar bedo laktar. Ong'iyo kaka onyalo bedo laktar achiel kachiel. Wach maber ahinya. Gima aneno komako dhoga oboke nindi en wach mar Kenya Power raises electricity deposits. Kenya Power and Lighting Company medo 2,500 mano e bill mare michulo ka ini ng'ano machulo prepaid paro monendo en prepaid customers. The utility firm told the customers that they will need to pay 2,500 more because your current deposit is insufficient to support your contract. Kindly pay the same together with your bill. I mean, Kenya Power consulting in these things. Okonyal bedo in a situation ma somebody will wake up today a cost mari mastima. We are not consulted or process manemano low. Why is it happening like so? The cost of electricity in this country is even becoming higher. Samajo Kenya katamuna chak kende sanensling praberio. Kakajima katamuna chai ongi, kakajitimre ongi. And on the Beniji Chupokanye, when shall we have a break? Nikech, we cannot be having a life more kwanyala afford completely in this country. Kenyans
Maendi ni gima koro nyaka wang'e maber nikech Kenya Power kawacho ni koro idwa med ni 2,500 ema koro en standing charges ni nyaka ichul alongside the cost mar gini. Koro ibro ka ng'ade mos mos ni ka bill ni biro siling 500 to keti gimoro e wiye kanyo endo. Ber mar mondo mi wang'e ni to why is this one happening? Ang'o momiyo Kenya Power biro gima kama? Iye to ber ahinya ni Kenya Power kuon mang'eny ahinya ok gin kata reliable. Kuon mang'eny ahinya Kenya Power yudo ka stima lalo dichieng' kata 3-4 times. Matin mano endo koro miyo operations gi economic operations mantie kuonde go bedo jolted. When they're jolted, we can't produce enough, we can't get enough money to pay bills. Miyo mano endo ok get tiende podi until it gets reliable. Ber ma mondo mi juket piny ni mae gima timore. This is what we are going through. Mondo mi koro ka oganda jo Kenya wabed ka indi kata na cost of food ni malo ngamuso nyiso jo Kenya what is happening onge. Even the government has kept mum mondo mi wang'e ni to exactly what is happening. Why are we forced to pay extra for things manyicha ne dweche ariyo kende nyicha ne wanyiewo kata mana 100 shillings less. Mano en gima nyaka koro penji. We must ask hard questions. Okay, na ni kiny ka kiny gimoro medi. Mano is not the way a country is run. Ka ang'iyo kawuono ni endi en bura mar BBI idwa ni mondo mi kawuono oyale Supreme Court koro dhi golo mano buchi ka giseng'ade. Wach mar Junet gika ne gidwa dhi Uhuru Kenyatta koro ni kaso mea ni to boke ndi mar 12-13 ondike kanyo ndo motiapa. Beach deceitful Raila Kalonzo urged determined to flip the 1.6 million strong voting bloc. Ruto tapped into the former VP's distrust of Odinga. Ruto wacho ni Odinga en ng'ano mok inyal keto e pachi. Onyiso Kalonzo mondo Kalonzo wuog kanyo endo obiro riwre kode achiel kachiel. Mane gima Ruto wacho kanyo endo chedi mondo mi Kalonzo odhi riwre kode owuogi Raila en ng'ama ja miriambo en ng'ano endo ma ok inyal keto geno kuome. Destiny beckons for Wanga in Mbadi withdrawal from race. Magi weche wiko mag Homa Bay maka msama koro Mbadi nyose wuok race ma Homa Bay koro idwa ng'ento koro ng'ane bro timo Gladys Wanga. Weche mang'eny ni kaendi magiki mag the world ana kelni e weche manyien kawuono achiel kachiel. Aneno kaendi weche nitie kae mang'eny magin lendo motiap ahinya sama bende koro ng'eny ni ang'o mantiere e weche tuke. Tuke mane kaendi maber ni 3 African coaches bring instant joy. Sani di koro manager ma Cameroon Rigobert Song, Ghana's Ado kod Tunisia's Kadri beat the odds to send their teams to Qatar. To mano endo ng'en poko ket Senegal bende ni kanyo. Oboke ma The Standard, how BBI verdict will shape August 9th polls. Bura makawuoni ng'ado gi doho mamalo mogik the Supreme Court ma Kenya kani ere kaka odhi miyo yiero mabiro ma higa ni dwe mar 8 chal mane gima nitiere. 7 judges hold fate of building bridges initiative in their hands. If they bring back reggae, this will energize Azimio presidential campaign. If they uphold Court of Appeal verdict, Kenya Kwanza earns bragging rights. Mane wach mantiere kanyo endo kawono ni endi ND day 4 BBI sama koro Supreme Court dhi golo mano endo yiero mare. Whether BBI process was legal and if 2010 constitution can be amended or immutable. Magoeko ewiche mantiere midhi yal kawuono. If president's participation rendered review push illegal and if he enjoys immunity from prosecution, mano en moro. If IEBC had a quorum when it approved BBI bill and signatures before submitting bill to county assemblies, mano machielo. Kendo wach machielo mantiere ni whether courts has powers to intervene in a referendum when IEBC has verified signatures. Magite gin gi komedo mondo mi koro losi. Wach mar Will Smith gi Rock sani koro dhi nyime ka Will Smith kwa ng'wana hinya mondo owene gino wanyo timo marach nje opado Rock mok ber. Wach mar Supreme Court ni kano jogo mar 6 nyaka mar 7 kaka jogo nene ni odhi bet. Where is Kalonzo as Raila team campaigns? Mane penye majisa ni kodi pinyo to Kalonzo ni olala kanye jo Raila campaign go thep koni gi kocha ento ok nene sani jumbe 2.
Kalonzo in kanye, mane penjo mi penjo kaendi. Kalonzo in tiere kanye. En jumbe ariyo pok waneni, en jumbe ariyo wadwa mondo winji gi mantiere to ok wanyal chopo iri. Mana wach mantiere sani koro wach mar mor mar results oserumo mar KCP jonyuol koro chako guonyo wigi kaka gintiere do dhi e class 9 kata form 1. Reporting date en apani en dwe mar abich next month be ajene en dwe mar abich kanyo ndo ka chakre omiyo koro jonyuol tweuro kanda. Ka ang'iyo kaendi wach machielo Dakanenti mnamagiko counties for what any price hikes witnessed as a fuel shortage persists in the rift, in the North Rift. Mane wachimantie. Twists and turns in governance race as ODM pushes consensus. Manele Remantie Kanyendo, twists and turns. Gumbo and former police spokesman team up against Orengo. Koro Inyalo Somo kaka Gumbo kod Owino. Sanigiro Omakre Marmondo Mikoro Giguere kod Orengo. Nagi siasa ma counties. Sources say party pushing for Wanga in Homa Bay contest after Mbadi's withdrawal. Former Nairobi governor insists he has not been consulted and will win the party nominations. Mana kaka wachintiere kidero ramani podwena podentiere e yiero majidhi eniendi. Manelera manikanyo. Kadhi nyime. Lendo ng'eny manadia magima lendo te chenro mag wang' jowi chenro goeko mag nyakalondo agaja mag kwano agaja mabaro wich agaja gite nitie kendi manya kama kisungu mago te nitiere koro kwang'iyo weche mag World Cup 2022 mabiro ibro go November piny nendo ma Qatar en pinje sadonjo kaendi buora moikre negoe achiel kachiel. Tunisia, Morocco, Cameroon, Senegal gi Ghana bo represent Africa. Mano eler mantiere sama bende koro Doris Petra bro bedo ni koro en ma odhi loso elo adhula ma Kenya. Mano sama bende koro FIFA nitie kod Congress mare kama bende koro wach Kenya ibro wachi. Kawuono ni FIFA romo kendo weche magidwa wacho en program kaka chal wach mar Kenya dhi bedo diere kanyenda achiel kachiel. Suspension expulsion of member association mano ochung' nyaka nendo kama Kenya nitiere mane kaka timelines nitie omiyo Doris kawuono ema koro represent FIFA. Atieko Oboke mar The Star. MPs reject BBI bid to stop results streaming. Eni koro sanindi koro jo od buro tamre wach manidwe mondo mi koro otima weche go mag duoko mag yiero nyaluocha yakoro time gi lony manyasani mane kaka wach no endo nitiere. Ng'ene kaka Nairobi Expressway nitie gi kose chak lose achiel kachiel ober ndi. Nyithindo moko nitie adek masani koro wuok gin nyithindo gin joma dongo wacho ni gin nyithi jaduong' Kibor kubedo mondo mi ochung yiero jago manyicha ne ochwakre mano endo Ebola maliet manendo mar chuma sani endi koro ibro iki manendo juma makoro wachako makinyni endi. Ne wach maneno kantanga ket kanyo. Why wave of defections threaten ODM in Nyanza? Manele mantiere kanyo kakoro wadhi nyime. Sorry ang mantiere manyien kaendi mano ka tanga keti onge ambro mna dhie weche magiki mag tuke ang'en tanga mantie The Star matuke. Pharaoh's cry fall after dream over Egypt claims players were subjected to racism before Senegal clash. Egypt Senegal sabido sani koro yuare malich e dweche ariyo Senegal solo gi diriyo penalties. England boss Southgate blast ludicrous booing of defender Maguire. Manendo watchman Tiere Maguire sanobedo booed. England manager Southgate slammed some of the national team's fans for booing Harry Maguire during 3-0 win over Ivory Coast on Tuesday, saying the defender would be key to England's World Cup campaign later this year. Maguire has come under criticism for his performances for Premier League club Manchester United, which has spilled over
into discontent among some England fans too. There were boos even when his name was announced at Wembley Stadium before the kickoff against Ivory Coast and when he made his first touches. I don't understand how it benefits anybody because we are either all in it together or we are not, Southgate told reporters. Maguire Nimatek. Ronaldo said to make 5th World Cup appearance. Ronaldo gimesi the World Cup Mara Beach. Mago 20 odd years. 20 odd years. Manyisoni koro gene players moko mapina nyamo se go World Cup Beach. Sani koro Ronaldo ntiere kanyo koro gidhiri record jama moko bose go Eddie Beach mano mutingo ji kaka Lothar Matthäus ma Germany, Mexico's Rafa Marquez kod Antonio Cabajal kod Italy's Gianluigi Buffon. Messi kod Ronaldo dhiri oregi joma koro kwanegi yeki mag tugo for more than 20 years ne pinjegi magoiko magiae. Quite impressive. Manuel Hermantiere aweyi gi kanyo janeno malo Lolwe TV mondo mi warom e mesa mar weche manyien kawuono ni endi nyaka ang' wachope weche mag daka chana to kod bende mag magin twak e weche manyien. Kawuono an kodi nyaka dakika mogik.